nogolo code of conduct ma kanisa kod church governance. To gik mane chik kata bill ma bedo miwacho sani ng'enygi nie bugcha iwinjo. To sirikal osebedo kawacho ni gidwa ni kanisa obed gi ratiro, gidwa ni kanisa obed gi chung' makare. Lakini koro kanisa dwa ni mondo gi self regulate, olo ni wa self regulate ni an gima timo en mana mara iwinjo. To onego bed ni wabed gi winjruok mani kanisa ni e piny Kenya iwinjo. To sirikal ema tayo piny Kenya. To jo Kenya en responsibility mar sirikal iwinjo. To kanyo koro ema koro dhaw wuoke. To kiyud nati wacho osuru en ni ji mang'eny kata jotelo ma kanisa kaka iwinjo kaka jo bishop owacho kina Manyuru gini jo Pentecostal movement giwacho ni ok gidwar ni mondo kanisa ogol osuru. Shida ok en golo osuru iwinjo. Kisomo the bill maber to owach ni tithe gi offering iwinjo bro bedo tax exempted mana ka kanisa olero maber ni mae itiyogo e yo machal kama iwinjo. To koro mane gima jo sirikal owacho. Tok ni koro itimo tax kanisa. Gimar ariyo en ni kantiere for example school e kanisa, kantiere catering department e kanisa, catering department ni rwako pesa ma faida iwinjo. Faida cha gol tax nikech mano ok en part mar offering gi tithe. Mano an income mabire kanisa to ken en profit. Mane gima sheria no owacho kalure kod kaka some. To koro en ni nitie jik mang'eny ma nitie kanisa mang'eny adier kimulo wach pesa e kanisa otega ahinya. Kimulo wach pesa e kanisa otega nikech koro jogo wacho ni jogi dwaro ni mondo omaya tithe gi offering. To wacho ni adier Cleophas en ni jotelo mang'eny kendo jodolo mang'eny ma kanisa matayo kanisni mang'eny. Iyud ni jodolo mang'eny tithe cha ok dhi ga account mar kanisa. Tithe cha dhi e mfuko mar jodolo. Kosa ni sirikal owacho ni tithe nyaka bed gi account mare e kanisa. Offering be nyaka bed ga account mare e kanisa. Mano koro e lweny nikech jodolo ng'iyo ni tithe pile ka Jumapil ka Jumapil dhi kanye e but mar gari gi security mare iwinjo. To mano koro mano en mare mok dhi account mora mora. To pesa no ok bed accounted for iwinjo. To jodolo mang'eny kata i constitution wacho ni kirango ni makere laws makere ni kanisa nyaka file returns. Kanisni mang'eny ok file returns. Isiro paro mar chik mobiro mar mikoro konye weche mag osuru kod omenda ne kanisa. Gima nyalo wacho ni en ni nyaka kanisa bed gi ratiro. Isire mano gima nyalo wacho ni mano ng'isi kuma pacha nitiere ni chik ni mobiro ka bill mobiro ni en mar konyo kanisa nikech waseneno gik mang'eny matimre kore sire kanisa isire koro ok dawa wacha tira sire ero kamano wakili ma en paro mar chik kendo ko kadhe to dhi bedo chik to dhi bedo kumoro ma oketo jopiny bende kama koro nyaka nonre